Apisas mag obila ondhiyo Daa Sagini majahigni 74 kaka achiel kuom achije motenore gi masira manyocha oyudo Sagini kama ne ogol wengene oko gi ji mapok oyangi. Nono mar obila oyango ni achiel kuom achijego owacho ni ne oting'o Sagini e gunia to ogolo wengene kendo wite puodho gotieno kapok oringo modhi mabor gi kama ne owite. Achijego ibiro chwal e nyim doho mar duoko bura modonjne gi godo mar kelo hinyruok ne dhano wadgi. So we're praying, Your Honor, that the plea be deferred tomorrow for the purposes of having all the parties on board. Because definitely, Your Honor, there will be views of the victim which will come to this court by the advocates already on record. So it would be unfair to take the plea in their absence. So we're praying for tomorrow. Anasema kwamba anahitaji angependa muweze kusomewa mashtaka kesho, sababu kuna wale wengine ambao walikuwa wanahusika na wanafahamu kwamba kesi yenu inakuja kuendelea kesho. Mtaweza kuzuiliwa hadi kesho saa 3 asubuhi, ndiposa mtaweza kusomewa mashtaka dhidi yenu. Kwa sasa mtarudishwa pale Rioma Police Station.